Ma en oimore Ramogi TV Ramogi odichieng' mar tich adek dwe ndalo 12 dwe mar auchiel 2024. Arwaki ni machiegni e weche manyien an Kailo Trevor Ombija kama bende wabedo kod twak mar buch jopiny mana e oimore otieno ma kawuono. An kod wenda ma wadhi bedo godo wadhi ng'iyo wach mar ni to bende budget ma higani okawo dwach jopiny. Par ni jopiny gin jok ma igeto ahinya e chenro ma itayo kod sirikal nikech ka ng'iyo dongruok to gin ema chenro ma iketo mag dongruok owinjo bed ni ng'iyo dwaro margi. Wadang'e ni to kaka japiny ang'o hie madigier mondo mi obedi e budget mondo ne ni budget en mano makelo dwaro kata chopo dwaro mar jopiny. Adhi bedo gi Jafeth Oywech ma en jabunge la wananchi Kibra, adhi bedo gi Samuel Weti ma bende wuok e bunge la wananchi Nairobi kata bunge la wananchi Nairobi kachiel kod Kennedy Omamo ma en jajua kali Kamukunji Ramogi. Wadago kod gi mbaka e buch jopiny odhiambo ma kawuono mar ng'iyo ni to bende dipot ni tiere dwaro moro ma ng'ing'i ahinya budget ni maka ok gineno to ginyalo wacho ni budget ni okodewo dwaro mar japiny. Omiyo kikang' ibed ni in oko mar twak mar buch jopiny en twak mamulo gima japiny geto e budget misomo kinyayanga. Budget mabiro tayo piny Kenya kochakore tarik 1 dwe mar 7 mar higani nyaka tarik 30 1 dwe mar 6 higa 2025 Ramogi. Mane momiyo iluonge ni budget 2024 2025. Ka kamano to ni mondo mi arwaki mokwongo kwachako kod weche manyien otieno ma kawuono mokwongo thund weche. What struck me, Mr. Speaker, in that episode, as somebody who has traveled a lot, is the kind of bag the Deputy President was carrying. Safar mar jalup jatend piny Rigathi Gachagua gi ndege mar Kenya Airways kodhi Mombasa onyuolo twak e od bura. And to condemn them into joblessness without even being heard, the union will not allow this to go on. Riwruok mar Kupet dwaro ni TSC oduoki tich jopuonj mag JSS manyo riembi e tich nikech ng'anyo. Kagisema aki to gikawo gogo, gikawo rech, gikawo fuel. Giwe jowanam kuno kadang'ne. Jolupo maseme ywak ni sirikal odonjre mar tieko monj ma kinde ka kinde e kindgi gi jolupo mar Arieda. Ramogi jaloko mar iluongo ni Wilson Ochuka. Bed thuolo mar ndiko ne namba 360 kata Facebook Ramogi TV Kenya, YouTube kachiel kod mbui mar X @Ramogi TV KE. Kata bende nyalo luwo weche kokalo e Facebook page mara ka ifollow gie sani George Bati Daddy Cool. Machiegni nyinga en George Bati. Tielo mokwongo mar weche manyien chakore gie sani montelo ne twak mar buch jopiny. Twak ma iye tek umweche od bura ewi wuodh jalup jatend piny Rigathi Gachagua manyoro ne ka idho ndege mar raia ka odhi limbe mare Mombasa. Moko kuom jood bura penjo gimomiyo mano timore ka bajet oket tenge kendo keto tenge omenda mar siro wuodhe mag jalup jatend piny. Moko kuom jood bura to seyo Gachagua ka giwacho ni mano en mana manyo yore mondo mi jopiny onene lit. To my dismay, the Deputy President took a commercial flight to Mombasa and was hauling his own bag, getting into the aircraft, Honorable Speaker. Only the President and the First Lady, the President as Commander-in-Chief, since we don't have a Deputy Commander-in-Chief, has access to military aircraft.
the Deputy President has a police aircraft designated for his use, which currently is under maintenance, and the Cabinet Secretary tells me in the next few weeks they will have finalized with its maintenance. Honorable Speaker, something is definitely not working. Honorable Speaker, from where we sit as Azimio members, we see a situation where the marriage is not working. What struck me, Mr. Speaker, in that episode, as somebody who has traveled a lot, is the kind of bag the Deputy President was carrying. It was a shame, Honorable Speaker, to see His Excellency Deputy President moving around carrying a bag, in as much as one wants to pull some PR stunts, and I say this, Honorable Speaker, with tremendous respect. We should question, it is about time we question the members of staff that work with His Excellency the Deputy President. Jatend migao mar arita Kithure Kindiki ogolo koke kendo siemo jotelo makayo weche manyalo nyayo pogruok mar oganda. Ote mar Kindiki ni nenore kama geto jalup jatend piny Rigathi Gachagua ma osebedo ka chwako siasa e gwenge mag masawa mar Kenya. Kindiki oloso e kaunti mar Tharaka Nithi kama nochopo e nyasi mar sido chenro mag mise mag dongruok mag lek mag 2023 miluongo ni Vision 2030. Osiemo Gachagua ni chwalo siasa magido pogruok mar oganda. Yote mwenye ameleta kugawanyisha wananchi katikati ati kwa sababu ya misingi ya ukabila, hana agenda yoyote, anawaambia tu wewe ukoo wako ni wale wengine ukoo fulani. That one is an enemy of Kenya. Na sisi kama vyombo vya usalama tutakabiliana na maadui wote wa Kenya ambao wangetaka kusambaratisha nchi yetu. That any person of whatever nature who undermines the security, stability and the unity of Kenya is an enemy of Kenya. And the government under President Ruto does not condone sectional and sectarian discrimination. Komiti mar bajet ojiwo jo Kenya ni bajet ma idhi somo odiechieng' makiny en mano madewo ratiro mar jopiny kendo osedo iye maler. Jakom mar komiti mar bajet e od bura mamalo Ndini Nyoro wacho ni giketo maino e bero sectors ma ochuno ka ranyisi en pok ma omi duol mar Teacher Service Commission ma en duol mandiko jopuonje tich mondo ondik godo jopuonj mag junior school. And in our budget for 24-25, we have a specific budget line we are calling pending bills. We have started that kitty with 10 billion shillings simply because the verification process is ongoing. And therefore there was no need to allocate too much money when the verification process is still ongoing. But we have already started with an allocation of 10 billion. Definitely that figure will be enhanced every year as we progress. We have put 18.7 billion Kenya shillings additional to TSC, and we have requested TSC to hire all the JSS interns, all the 46,000, and hire them on permanent and pensionable terms. And we are requesting TSC not to wait up to January next year to confirm them, to confirm our brothers and sisters who are currently interning or on internship. We are requesting them to bring the date closer. Tend kweth manoke od bura kata jatend kweth manoke od bura Opiyo Wandayi okone komiti mar od bura marango weche mag omenda ni kik rem chwalo report ne paro mar chik mar omenda manywando pach jopiny. Wandayi olero ni kweth Azimio ikore mar kiroko paro mar chikno ni mar oting'o osuru madhi hinyo japiny. Jotelo mamoko mag Azimio bende omako chung' makamano. Ka ok gigolo osuru gi e report magidhi kele od bura kapok twak wuono chakore wach mar bill ni, to wan kaka jo Azimio wadhi mana kwedo report no kendo wadhi wacho ni bill mar finance no owito oko. To wan gi geno bende ni koro gisani kata higa ni to kik obed ni wan kendo mokwedo bill ni. Jom od bura machielo mawuokie Kenya Kwanza kata parties mamoko ma bende osewinjo ywak ma jopiny koro nyaka bende ogoko mondo oriwre kodwa. Jod bura moko yie gi ushuru gi wadhi biro kanyakla mondo wakwed gini, mondo wago gini. Moyie ni dwa punish jo Kenya, akwayo jopiny ni bende kik yie kodgi.
nikech nioro ng'ato e bunge e od bura mondo mi okonyi lweny, nikech in ok inya chopo e bunge ka gore, ok inya gore ne in iwuon e bunge ka. Koro joma nioro kae mosebedo lazy chamo pesa ka, jogo ema onego bed ni koro kwed kabisa, to ka giduogo ni gimanyo kura onego bed ni kwedogi kabisa. Kapod wane motende kod weche mag omenda Nyakwaramogi ni kaunti ma Nairobi ema biro yudo pok malach mar omenda ma ichiwo ne counties e bajet ma higa omenda 2024 2025 ka ipimo kod counties mamoko ma pacho ka kaunti ma Lamu biro yudo omenda matin mogik. E gwenge ma kaluo kaunti ma Kisumu kod Migori biro yudo omenda mamalo mogik maloyo counties mamoko mayudore kaluo. Pok mar omenda ni biro e kinde ma governors osebedo kasayo piny owacho mamalo kuom deko chwalo omenda madhine counties mathurka. E pok mar omenda ne counties e hik omenda 2024-2025 siling bilion 400 oket tenge mar tayo chenro mag loch gwenge mathurka. Kaluwore gi chikno motisi ni County Allocation of Revenue Bill, oyangore ni county ma Nairobi ema biro yudo pok malach mogik mar omenda no ka ipimo gi counties mamoko. Omenda maromo siling bilion 20.8 ka iluwe gi county ma Nakuru ma biro yudo siling bilion 14.1. County ma Turkana biro yudo bilion 13.6 kaka Kakamega biro yudo bilion 13.4. E counties makaluo, county ma Kisumu biro yudo omenda mamalo mogik maromo siling bilion 8.68 ka iluwe gi county ma Migori ma biro yudo siling bilion 8.66. County ma Homa Bay biro yudo omenda maromo siling bilion 8.43 ka county ma Siaya biro yudo siling bilion 7.5. E counties mamoko, county ma Kiambu biro yudo siling bilion 12.2, Kilifi biro yudo bilion 12.5, Mandera bilion 12, Bungoma bilion 11.5 ka Kitui biro yudo siling bilion 11.2. County ma Meru gi Wajir biro yudo siling bilion 10.2 moro ka moro. Machakos bilion 9.9, Kisii bilion 9.6, Narok bilion 9.5. County ma Kwale igeno ni biro yudo siling bilion 8.88. County ma Uasin Gishu siling bilion 8.7, Makueni bilion 8.7 ka county ma Garissa biro yudo siling bilion 8.55. County ma Marsabit biro yudo siling bilion 7.8, Trans Nzoia bilion 7.9, Murang'a bilion 7.7, Busia bilion 7.6, Nandi bilion 7.6, Tana River County biro yudo siling bilion 7.04. County ma Kericho biro yudo siling bilion 6.6, Baringo siling bilion 6.1, West Pokot bilion 6.8 ka county ma Nyeri biro yudo siling bilion 6.7, Nyandarua bilion 6.1, Samburu bilion 5.8 ka county ma Kirinyaga biro yudo siling bilion 5.6. County ma Laikipia biro yudo siling bilion 5.56, County ma Embu biro yudo siling bilion 5.54, Vihiga bilion 5.45, Nyamira bilion 5.52, kata Taita Taveta biro yudo siling bilion 5.22. Elgeyo Marakwet biro yudo siling bilion 4.9, Tharaka Nithi siling bilion 4.5 ka county ma Lamu ema biro yudo omenda matin mogik maromo siling bilion 3.36. Ma biro bang' committees marango weche mag omenda e od bura mamalo kod Senate bedo kod twak mano okelo meto mar omenda no mar counties ka oya siling bilion 391 nyaka siling bilion 400. Lydia Okeyo, Ramogi TV, Nairobi. Sirikand kaunti ma Homa Bay otieko chenro mar kawo pach jopiny e wi bajet mar omenda 2024-2025 ma otelo ne chenro mar pedho yanga bajet ma kamano e nyimo od bura mar kaunti no dweni. Bajet ma olieki mar kaunti no omenda 2024-2025 romo bilion 11.5 kama e bajet maduong' ka opim kod mamoko mosesom e omenda mosekalo. Ka e omenda ni sirikand kaunti owalo tenge omenda mag tayo chenro mag dongruok maromo bilion 3.6 ka omenda maromo bilion 7.8 to wal ne tayo chenro kod tije mag kaunti ka oting'o omenda ma ichulo sa jotich kata recurrent expenditure. Kweth rowere kaunti ma Homa Bay ka okalo e riwruok margi ma ong'ere kaka Homa Bay County Youth Parliament gin moko kuom jopiny mane oyuoro e od burano kendo golo pachgi e wi bajet ma kamano. Wayudo ka nitiere gaps kata ong'alo moko mantiere monego bed ni bedo bridge. Wang'iyo to wayudo ka onge youth friendly corners ma youth nyalo dhi e osiptal mondo oyud godo services ma gidwaro.
Koro mago ne gaps mwayudo. Kwachope puothe, weche puothe kata kiluongo ni agriculture and livestock nitiere gaps mang'eny nikech budget ok nyal nyisi ni grant no biro o grant sector no one off alafu bang'e waneno mana ka pesa mabedo allocated ne sector ni dhi piny higa ka higa. Koro mano ne en wach mok ber kendo ka participation ni be wayudo ni iwacho ni yudhe ok ohero weche puothe, lakini ma perception mok ber nikech kwang'iyo kuonde mwayaye wayudo ni wan kaka yudhe waonge kata puothe wa pod joma donge momako nikech wang'iyo ni land is communal. Koro waonge puothe gi kendo wayudo ni waonge industries manyalo process gik mwaloso e puodho. E weche tuke kaachiel kod sport, county government wa Homa Bay osebedo ka keto pesa mang'eny kendo iyudo ka seche moko tuke maginyayo ahinya en football. Playgrounds ma iketo ne pesa chiegni higa ka higa mondo mi olosgi e world level. To kwadhi e world level to wayudo ka seche moko pod gionge. Osuru Nyakwaramogi, riwruog jopuonj ma Kuppet okwedo okang' mar duol ma ochung' ne ndiko jopuonje tich e pacho ka TSC mar chunge tich jopuonj mag junior school. E romo kod jofwambo riwruogno yango ni jopuonj ma 720 ne ochunge tich kod TSC. Gikwayo TSC mondo luw chik kaachiel kod winjruok mancha ne obedo e kindgi kendo duoko jopuonjgo e tich. We are asking the commission to consider their decision that all the teachers should be transited to permanent and pensionable terms, because from the standpoint that these people and served this country for 2 years for free, and now you want to be, to tell them to go home and to condemn them into joblessness without even being heard. The union will not allow this to go on. These are professionals, people have trained, and now being told we are not even sure whether they will be able to get employment in the future, because when our contract is terminated, the TSC might also be telling them even in the future, you don't seek a job with us. So it's very unfair. In fact, they are inciting the entire teaching fraternity. Those are teachers in waiting. In solidarity with them, we may want to call on the teaching fraternity on demonstrations. Because once one of us has been touched, all of us have been touched. Wadhi yueyo mokwongo e weche manyien mag Imore Nyakwaramogi ka bende namedo paro ni tielo mar ariyo biro bedo e twak mar buch jopiny ma bende obiro mulo e moko kuom gima jopiny diher mondo obed e budget ma kinyi somo kinyayanga, budget ma boriembo piny Kenya kochakore tarik 1 dwe mar 7 mar higa 2024 ni nyaka dwe mar 6 mar 2025 miluongo ni budget 2024-2025. Mano ema dwani mondo bwa olose kawuono to dwaro mar japiny de bedang'o e budget no. Kata kamano Oluoch John from Kanyido to Mare Waramogi Molmos kendo akwayo sirikal mondo ong'i strategies of reducing the high demand of money for education, especially tertiary levels. Wacho ni dwaro nitie mondo ong'i kaka inyalo kony joma donje kuonde tiegruok madiere mondo oyud tiegruok makare. Peter Olo, Imbo Majimbo, wacho no mora ahinya gi weche manyien bati ma Evangelist Oyanga Felix kantiere Pala Koguta Ramogi TV Ler, wacho ni mondo mi afwane Wilson Ochuka jaloko mara Wilson ote odonjo ni kanyo aparo ni korikao. Bati winjo Gachagua many rieko ma mondo opim godo rieko jopiny kaka wuoyo e wi ndege mane odhi godo Mombasa. Mano Dr. Uko Ogeno wuod Samunyi e Suba. Erokamano Dr. Eric Kodemo kawuok chunge Kanyamkago bati Kenya oserirore aparo pacha echa yo madhi Burundi. Wacho ni echa yo madhi Burundi ni kanye. Sojalawi Masaga wacho ni Ramogi neno malera ahinya dala mara Sirare gen ge Manwar wuod Siaya gi Ogutu. Erokamano ahinya kabinano kama makamu ondiko ng'isani budget masani en mar Kenya Kwanza government ok mar jopiny kata hustlers. Okay, mano en be kaka opare kanyo paniang nogona sime buch jopiny mondo wagoe mbaka. Jakosege wacho ni TSC nyaka mi jopuonj luor, puonjo dhano ok en gima yot. Jarosoja wacho ni jatugani ni makare ntiere dala mar Gemodendo ka biro keto goal post mag Choma Odembo primary school South Game. Erokamano ahinya ka imedo jiwo weche mag tuke. Wacho ni nyisna Dr. Raymond Omolo ni jodendo mangima oduoko ne erokamano ahinya kuom golo goals mag yiende ma oket goals mag Choma. Erokamano Jarosoja.
kuom ote mari. Nyakoramogi yiena mondo akaw yogi kanyo e dakika 16 bang' sa 3 aduogo kod weche mamoko manyien. Eka bang'e to biro bedo gi twak mar buch jopiny. In bende ang' ni bed kod thuolo mar golo pachi e seche mag buch jopiny. Kata kamano med ndikona ma en Oimore. Kutuma pesa ni free na Equity. Dial *247# from any network to send money to an Equity account for free and save on transaction costs. It's easy. Simply dial *247#, select send money, select other Equity account, enter the receiver's Equity account or Equitel number and send. It's that simple. Save money every day. Dial *247# on any network to send money to Equity for free. Kutuma pesa ni free na Equity. Equity, karibu member. In the battle against pests, it's time to strike back. Raid It Spray strikes in seconds for instant kill. Kills all doodles dead. From SC Johnson, a family company. Chak kamintiere kirit ni iyud pesa mang'eny. Capital is just within you, especially your brain. Jedego yudre gutino sani. Inspector koro wata chiele modonka. Nyathina nitie gi jogo. Magi weche mage mofuo mawinjo ko wacho gi. Wuoth mar manyo chang. Wawuoth e piny mar thieth kokalo e wang' jogo mosedake. Thieth sani nitie Kenya ka, dakteche nitie, masinde nigo mwanyalo thiedhi ni change. Kata ibed jachiw thieth, kata mana jalno madwa ng'eyo gik matimore e sekta mar thieth. Wakolo pat jolony ka wayudo sigana tok kode marochere. Waweuru keto reputation mbele. Ngima mar ng'ato. Ng'eyo matut e weche mag thieth chako gi goyo mbaka. Advice jowani ne uru penj laktar mondo ing'e kuma inyalo konyorie kapok iyumba yumba. Penj laktar. Wuok tich nyaka tich abich sa 12 odhiambo. Mana e Ramogi TV. Jalup jatend Kenya Rigathi Gachagua nyiso jolony mag yedhe e pachoka mondo kaw ng'ala manyime mar gayo weche mag tiyo kod yedhe makelo mer. Magi owacho e Mombasa e romo ma okelo kanyakla jolony go, kama bende okoni giseyango ni moko kuom weg dukni ma uso yedhe ema chiwo yedhe makelo mer e kind rowere. Joja oko nigi ler mathoth kowuok Mombasa. Jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua ne ochopo Mombasa mar yawayanga romo mar higa ka higa makelo kanyakla jolony mag yedhe midendo ni Pharmaceutical Society of Kenya. E romo no, Rigathi ne okone giseyango ni moko kuom jolony go ema nyayo wach tiyo gi yedhe mamero ji e yor chiwo yedhe mosefweny ni nyalo mero ji maonge oboke moro amora mowuok ir laktar. We have a lot of young people even in this town of Mombasa getting a lot of syrups and mixing them with other things to get a very dangerous combination that is harmful to our children. I want to call upon all those professionals who run pharmacies and chemists to live up to your oath and just do the right thing. Please don't dispense drugs over the counter that are supposed to be dispensed upon a prescription. Ne bende okwayo jolony go mondo mi oti kanyakla gi piny owacho e yor yango jo black masani ohonore ohand yedhe go, to kata kamano gionge kod oboke kata lony mowinjore. I want to request that you as society works with us and we are willing to pair you up
with our county security and intelligence teams to crack down on licensed pharmacists and chemists, shut them down, destroy the drugs, and take the people who are running them to jail where they belong. Jatend migao mar thieth Susan Nakumicha ne kata kamano koni piny owacho temo matek mar tiyo gi jolony e bero ngima oganda jo Kenya. Magi ne owacho kata bang' yangore ni jo Kenya mathoth nyiewo yedhe ma gitiyo godo kata kapok gineno laktar. We can have the best equipment, but if we don't take care of the people to use the equipment and work in those facilities, then we'll not be able to provide the required health services for our people. We know from this drug utilization research that somewhere between 25% to 70% of hospital patients receive antibiotics during their stay. We also know that from this research that not all of that care is appropriate. And we know there are considerable issues around the use of antimicrobials. Now, we want to keep this important use of medicines for patients that need them, but we also want to reserve them and not use them where they're not necessary. Iseche gogogo, jalup jatend piny ne onyiero jogo mase kuom loso gi dhogi e seche ma obago romo gi ogandane. Sio takuwa ni majivuno na maringo. Tuwache madharau. Tuwache. Let's be simple people. Because it's good to be simple. And let's not pretend that we are what we are not. And nobody should ever feel embarrassed about your origin, your identity, and your language. Hizo vitu ulipatiwa na Mwenyezi Mungu bure without any application. And God never told you where to be born and among which people. Hiyo ni mambo ya Mwenyezi Mungu ndiyo alipanga. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Jotije mako jolo maromo 400 mane piny owacho mar kaunti ma Migori ochungo e tich dwaro mondo duogi e tich mana kaka do mar jotich ma Kisumu ne ogolo chik. Jafwambo marwa Jojuma nigi ler. Mako jolo mane ochwalo kes magi e doho kendo noyudo ne ochungi e tich e yo mok ni kare. Wach ne giserito mondo koro piny owacho mar kaunti ma Migori olo chik mane ogol kod doho, kata kamano mai pok otimore. Adwaro orders mag court manotimore Kisumu mondo bed adhiat tu. Kane otele ko jakom margi Michael Abich giwacho ni deber ka piny owacho mar kaunti ma Migori luoro chik ma ogol kod doho. Wasetemo kaka ne wayudo judgment plus order, wasebiro ofis ka, wasewuoyo gi PSM chief officer, wasewuoyo gi ji mopogore opogore, jodito man ka onge. Abich wach ne gisetemo bedo kotwak kod 10 kaunti ma Migori mondo gichopi e winjruok ka otende kod chik manogol kod done, kata kamano ok osenyalore. Wabro kwayo gi muolo ni ka county government otamore moko timo gini. Are kawuono nyaka chieng' tich abich. Wuok tich juma manyien. Abro lando ne jogi mondo owuothe ndara ka e mandamano mayom. Giwacho ni gisebedo kod pek mokalo nyaka ne piny owacho mar kaunti ma Migori chung gi e tich. Kwayo mara kuom gavana marwa ni koyie to duokwa e tich. Adieri wawinjo matek. Moko osebedo gi tuoche kaluwore gi stress ma gin go nikech koro ok ginyal yudo kaka gikonyore mapile pile. Wakwayo county government ma Migori ni mondo yie honor the court order. Jagoro maduong' mar kaunti ma Migori Oscar Lima to wacho ni chikni ne ogol kod doho ka kinde mar orak mane omiyo tijegi mako jolo manotero kes mar gedoho ne oserumo. En tich madhi dweche adek tichake welo. Koro kane jalo nodhi doho gi wach mar jotich mako jolo masano, kane bura dhi kanyo bura doho no ogolo duoko to yudo ka koro thuolo mane ondigi ma dweche adek cha oyudo koserumo. Koro tiende ni order no kata doko ni ogole ten order ma koro kwanya implement nikech contract as at that time oyudo kanyo oserumo. Koro kaka waduogi e tich kendo onge. Olima wacho ni bedo ni kinde mar orak mane omigi ne oserumo, onge kaka kaunti ma Migori nyalo duoko gi e tich nikech en tok chik. Jojuma, Ramogi TV, Migori.
Jolupo mawuok e dhowedhe e sub-county Maseme koro dwaro mondo piny owacho otiek monj masakasa magiwacho ni timonegi ei Nam Lolwe kod jowetegi mawuok e sub-county mar Rarieda. En gima osemiyo jalupo moro yudo hinyruok kendo nyaka sani poro yudo thieth e kar thieth ma Jaramogi Oginga Odinga Teaching and Referral Hospital e boma ma Kisumu. Jolupo go wacho ni jowetegi mar Rarieda go osieko gi tim moro mar apedha kendo dwaro ni mondo gikel kiewo mar lupo ei Nam Lolwe ka koro gikwayo ni kwe onego bedie mondo kik chenro mag menyo bed gi rochruok. Nitie jok moko mar Rarieda kanyo ma gin ka jo dhi lupo to gin gima gitimo ni ka gineno jowa to gidhi mana mar mako jowa ka gisemaki to gikawo gogo gikawo rech gikawo fuel giwe jowa nam kuno ka dang'ne ka gijok to ginya ywa yieno kendo gidhigo nyaka bijgi ka gisemako gogo to gigoni be ginyago ni simo gi nam kanyo ne bwana wamako jogi wadwa kuomi 100,000 jowa ma jotelo mon gikonywa nikech nam ka wakia kuma kiew nitiere. Wakwaro sirikal okama pe wachni kapok wachni okelo tho. Pod assault ng'enye wachni sana nikech sani wan gi ng'ato Russia manyo gitoyo wang'e. Ma pod kito mwake to biro bedo mangima. Koro sirikal okama pe wachni directors mawa Masiaya gi ma Kisumu. Gikama pe wachni ndi mondo gibedo gi BMU obedo overpower gi ahinya. Iyudo ka ng'ato en BMU malwanda. Wang'eyo ni level mar BMU rom onge BMU manoket no ingo jowadgi wang'eni BMU ni categories adek wane sub county kod counties to ng'ata achiel wacho ni en makoro nyalo tiyo from Luanda Kotino to Seme. County ma Homa Bay yudo puoch kuom goyo okang' e tieko timbe mag losruok kata dhi oko maduong' e bunge kata e pap. Jagoro mongiro ne migawo mar thieth Mary Marioki wacho ni okwayo jokanyo e sekta mar thieth mondo mi oduok piny timbe makamago kaka yo mar thiro tuoche ma ikelo kod chido mar alwora. Osingo ni jochiw thieth mag kor gwenge bende biro dhi nyime gi chiwo puonj ne oganda kaka ginyalo nyayo ler mar alwora ma giwuokie mar geng'o tuoche malandore kokalo e chido mar alwora. I want to take us. We have support from our dear partners. It would mean, and so. We don't have a patient who belongs to the county government or to the national government. A patient is a patient. Therefore, our coordination process to ensure that resources are pulled together to eradicate open defecation in the country, and this is immensely affecting about 14 counties. And already there is commitment by the counties to ensure that they allocate finances towards the same. And we have seen immense improvement, great improvement, because a county like Homa Bay, in one of its wards, they've already eradicated open defecation. Losruok en gima onego tim kama siri, kama inie kendi, o kama jineni. To wasebedo gi tabu ni to ma osemiyo watuoche mang'eny kaka kolera to chakre higa 2021 mane campaign mar open defecation elimination ochakre kaka county ma Homa Bay wasechopo 85%. Tuoche ma kaka mag nyaldiema miluongo ni kolera gi kizungu osebedo matin sani. Tuoche mang'eny mancha wayudo ma lure gi weche mag pi gi weche mag losruok sani koro osedok chien. Moko kuom johala ma Kibuye koro dwaro mondo tend kaunti ma Kisumu wuog oko mapiyo mondo donjre ywaruok ma ka kod kacha mosekelo nyaka hinyruok ne johala moko e chirono ma Kibuye mondo giyud kwe nikech kata mana choche mag chirono koro oselornegi. Ma en kaluwore gi johala go kendo giwacho ni ok gimor kaka weche osebedo ka chalo e chirono ka otenore kod telo mar manen jakom ma kojolo e chirono Judith Matengo ma bende ong'ere kod nying mar Nyaramba. Millicent Adhiambo miyo waler mathoth. Magina giyango kawuono ka gikoni tend jakom machon no mano Judith Matengo
mong'ere kod nying mar Nyaramba, en telo mar agoko kod mibadhi gino mamedo nyayo koko e chiro no. Ng'ato wa from nowhere ma pok obedo kata jakom jikon, pok obedo jakom mar ode, pok obedo jakom mar chiro moro amora, nobedo appointed gi group miluongo ni food staff. Ok noyiere gi jo Kibuye. Ka nok oyiere gi jo Kibuye, tama nomiye gi jo food staff no oserumo. Here is a case. Manyaka wach ne jo piny ne jo ohala ma Kibuye te, dwaro leadership manyien. Igoyo mine chiro ka, iketho gige ji. Gik mang'eny timore kae, ma wan kaka jo ohala okwanya to loro kwanya dhi e cho. Kendo kata mon ma da konyre cho ok nya dhi e cho. Koro nyaka wuog nikech leadership mamare nosebedo dictatorial like Amin in Uganda, like Said Barre in Somalia, like Badel Bokassa in Central Africa and Mugabe in Zimbabwe. Jolago konisani uso odok chien nikech jonyiewo oluro donje chiro ma Kibuye kotenore kod koko makiny ka kiny masiko mienjo maweyo nyaka johala moko kod hinyruoge mopogore. Sani ok wanyal loko. Onge gima wanyalo timo. From last week ji tong'ore go panga. Wan gi injuries mang'eny mosenyore. Onge joma nyalo donjo e chiro ka biro nyiewo. Customers bende oluoro kama koko nitiere. Pesa bende oluoro koko. Ok wanyal tiyo in peace because ji laro kombe mek chiro. Wan kaka yudhe wahinyore. Ewi mano gilero ni kata mana bang' tend county donjore e wachno kokalo kuom apis manager mar bomano mani orucho oko telo moro amora manitie chiro ma Kibuye. Jakomno ne odhi e doho ma okwedo wachno, gino makoro miyo gikwayo gavana Nyong'o owuon mondo owuog oko mapiyo odonjre okel fuong'ruok e wach Kibuye. Waluonga bala wanga nyicho umiwa report ni disband leadership ma Kibuye. Lakini kochopo nyoro wacho wa e court, Nyaramba biro court. Ni ana pod odhi leadership. Koro odo bedo wuok oko. Obiro Kibuye wuok gi jopiny. Mondo giswa gima dhi mbele. Leadership no condemn. Kendo wadwa ni leadership no bed run by county government. Takwayo mana gavana mondo wuog oko Welling to Kibuye kethre to ene jatelo mana wayiero. Onge kaka sekta achiel nyalo wuok to dhi e court to tero malalamishi mare court ni omaye cho. To duogo gi court order ma odo yiene to Kibuye to nitiere gi sectors 7. Onge ng'ama no consult gi. Wan gi mama achiel mowuok ni ene modwa rule Kibuye. Wakwayo government plus county government ni ka onge kwe mubiro kele chiro ka kaluwore gik matimore to dhi kelo thoge. Sani ok wanyal loko. Governor, chiro is under you. Chiro in man duoko jo ohala ka. Wadwa ni mondo wuoga ne oko mondo wuo very faster mondo mi jo ohala way forward. One person ok nyal miyo chiro chung because ne en market management. Temo mar twak kod Judith Matengo kata Nyaramba manen jakom machon mar Kojolo e chiro ma Kibuye ne ogore e lwanda bang' jakomno riembowa ni ok onyal loso kodwa nikech oyudo wach ni waseloso kod jogo makwede. Penjo makoro nitie en ni ywaruok machiro Kibuye en mar laro telo koso laro pesa michoko e choche. To ka en mar telo to choche makonyo johala e chiro to iloro nang'o? Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Kibuye, Kisumu County. Tim mar Kenya kawuono oloyo Burundi 2-1 e tuke mag tennis mag laro osimbo mar Billie Jean King Cup manogo Nairobi Club. E tugo mokwongo Cynthia Wanjala noloyo Kitambala Hossein sets 2-0. Angelo Kotoi bende noloyo e tugo mare kama noloyo Nahimana Sada sets 2-1. Kata kamano e tugo mar ji ariyo kata doubles Burundi noloyo Kenya. Asumwa Roslida kod Chepkemei Stacy noloyo Kitambala Hossein kod Nahimana Sada ma Burundi sets 2-0.
My match was good. I'm happy I won the first game, and I was 0-3 down, and I worked my best, and today my serve were going in. I was trying, and my teammates supporting, even coach when I was down. Then yes. Yeah, it felt nice having the crowd with us and motivating Team Kenya. It was really nice, and just having the feeling that you have people around you who want you to do good and win, and also you guys, the media people, I could hear you cheering, so it was really nice. And yeah, I'm just happy to have everyone around us. Team mar Ukraine kawuono donjo e piny mar German e ikruok ne tuke mag Euro 2024 machakore ayanga tich abich mar jumani. Ukraine biro goyo tukgi mokwongo wuok tich gi Romania, kaeto bang'e girado gi Slovakia gi Belgium e group stage. Kamachielo tim mar Ingresa ma bende osedonjo Jerman otimo rako margi odiochieng' ma kawuono ka giikore ne tukego. Ingresa onge gi jotugo mapile kaka Harry Maguire ma bende ne oweyo oko e tukego. Ingresa dhi goyo tukegi mokwongo ka girakore kod Serbia, Denmark to kod Slovenia. Mano bende makelo e giko mar weche manyien nyakwara Mugi wabiro duoka kod twak tanno ka architect Shiraku Akelo mana nyakwar nyapi mar Kadongo Kabondo Suri School wacho ni neno imore kendo mora ahinya gi weche manyien mago imore tinende ni puoj gi pak ne nyakwar nyapi. Kasto gima bende neno ka lidho na weche duond gi ka otingo Ramogi kelo weche manyien makare kendo wan jo Kenya wachiem chuth mbele ok ber ahinya wabunge makoro nyaka ti matek kineno kinyisa ni ng'asa oke mar Osirio kama na Enyas Bon Wood Midida wacho ni apako joma bei kuom yango mar gengo kata gayo werruok gi dhi oko e bunge kendo gineni girito alwora margi. Wacho ni timoro notimore Siaya ma ok ang'e ni gin to bende gisemako okang' ma kama. Otoyo lela ng'isa ni erokamano Ramogi TV kuom weche manyien mago imore mano otoyo lela kod wuode Omondi gintiere ka erokamano ahinya. Kasto Karo Nyaburi wacho nyakwayo kweth mag joma tindo e bunge kweth manok e bunge mondo kik gilew mondo gidhi gitamre wach mar chik mar omenda kata paro mar chik mar omenda mag 2024. Mago gin mana moko kuom weche ma udiro kanyakora Mogi kendo miya pachi. John from Kanyidoto erokamano ahinya. Ka ok kamano tadwa ni mondo mi koro awe thuolo mana machuok kende walok tanga wenda mondo arwak mondo bika mondo wachak twak mar buch jopiny kama wan kod wenda nyakwara Mogi an kod Jafeth Oyuech kachiel kod Samuel Lawiti gi Kennedy Omamo duto te wadago kod gi mbaka wadang'iyani to ang'o made giher ni mondo kete budget mondo nyis ni budget deo japiny ma en japiny. Budget ma higa ni nyakwara Mogi en budget mar trilion 4.006 omenda maromo trilion 1 gidire oseketi e weche mopogore opogore nyakwara Mogi mago ting'o weche mag dhi e chudo mag nyinyo monyuolore e weche mag hola ma piny Kenya nokawo bilion 400 oterne counties mondo gidhi gitago chenro mag idhi pogore bilion 400 no ka trilion mamoko bende nyakwara Mogi dhi dong' e sirikal mamalo mar tayo chenro mamoko. E kinde ni adwa ni mondo mi wago kod gi mbaka ong'eni to ang'o hie mwinjo bende budget bedo godo manyiso ni koro en madeo pach jopiny. Ginyalo pogore paro kaluwore kod gik manitie bende ginyalo ungo lwedo gik manitie to mana ka e buch jopiny. Kik gidhi mabor. Nyinge en George Bati jaloko mar osebedo Wilson Ochuka.
Hi there, I'm your new friend Panda from Paokwa. Come along for our adventure today as we take you through the Hummingbird Tales. Kim and I are going on a camping trip with our Scouts troop. But first, Tilly, AJ, Kim and Pendo will explore some inspiring African stories. we will learn together about Dr. Rachel Masake. Can I ask you what you are good at? Maybe you can draw or run the fastest in your class. The little ones of all ages will continue learning as they watch the best content on the go only on Viusasa. There is so much to explore. Piny koru to rugi mage. Weche manyien. To chuny mbaka en nyiero, ywak kod muodo lak. Matwak kod duond jopiny. Nyakwara Mogi jong machiegni neno weche manyien. Ma en Rupiny kod mbaka oromo. E Ramogi TV. In the battle against pests, it's time to strike back. Raid Spray strikes in seconds for instant kill. Kills all doodles dead. From SC Johnson, a family company. Ikrina nyiero ma ok rum. Riwri kodwa e tugo man gi mor gi nyiero mochwere. Ang'o momiyo itimori ka jo Homa Bay? Onge wach moro minyalo mede. Tich abich ka tich abich ne chenro mar Nyarkochia. Adwa ni rudho sufria ni ma ler piat ka ng'era kama taneno sucha. Kendo we kinde mag moro bedie. Dang'o biro ka gi ich madhiro satini. Owada jok sainago jok moa dala ok nyager. Nyiero e yath maber moloyo. No, onge kaka nyalo wach nadonje wach makia. Bendi gina nyago nduru ka. Achakni. Nyarkochia. Tich abich ka tich abich, saa 1:45 otieno. Kik bai. Fweny ngima maber e wach Nyasaye kanyakla gi wende majiwo chuny ahinya. E Injili ngima. Chieng' ngeso ka ngeso, kochakore saa 2 okinyi e Ramogi TV, wamiyi sabato maler kendo mamalo moloyo. Kod wende mamoro chuny moa kuom jothum mihero. Kendo gi jokwath ma pacho ka. Nyasaye wuoyo kodi kendo wuoyo koda ni kik iluor gimoro nikech an kodi. Sabato tutapumzika milele yote. E Injili ngima. Ngeso ka ngeso, chakre saa 2 okinyi e Ramogi TV. Ikri ne wuoth mar dhialo teko kod lony mar joma mine e Kenya mangima. Na explore mang'e kaka bro connect numbers gi solving real world problems. Onyalo bedo e weche mag ohala, paw siasa kata dongruok. Mine gi yawo yore ne oganda e higni mabiro. Adwa nyiso joma rowere ni kentie idea main ko to chaka kada kaen mana mar uso mandas. Kochakore jiwo ratiro e kind chwech nyaka ting'o duond ji mopogore makelo lokruok makare. And about just puonjo jotelo bedo joma ber, bedo joma kare, joma ohero dongo, joma tiyo negi, employees matiyo ni ka gionge, you cannot go for agile. Mine wacho, ngeso ka ngeso kod Jailieta.
Radio Ramogi, kar chuny jaluo. Radio Ramogi. Nyakora Mogi, mae thuolo mane warito gi lala, an Kailo Trevor Ombija, nyakwar guoko cha pesa. Koro anto kan nyakwar le, an nyakwar dhano. To nikech an nyakwar dhano dani mondo wagoe mbaka kawuono Nyakwara Mogi e buch jo piny otieno ma kawuono. Ma otieno mar 12 nyaka nyocha wachak higa kata dwe mar 6 higa mar 2024 ni. Otieno mar 12 ni wakwano mana seche to piny Kenya dhi yudo budget margi manyien. Mabiro riembo piny Kenya kochakore tarik 1 dwe mar 7 nyaka dwe mar 6 ma higa manyien. Parni en budget mar trilion 4.006. Mae budget maduong' kopim kod budget mora mora mosesome sigana mar piny Kenya. Nyaka ne piny Kenya chak bedo gi budget mage mag tayo chenro mag dongruok. Ei budget Nyakwara Mogi, omenda manyalo romo trilion 2.39 oket ne weche mag tayo serikal kaachiel kod chudo mamoko miluongo ne recurrent expenditure ma oting'o sara kaachiel kod chudo mamoko mag tayo serikal. To bilion 400 omi sirikande mag counties mondo gipogre kindgi kaka gin counties 47. Kopogore kod mano Nyakwara Mogi, trilion 1.2 kaluwore kod dwaro mar budget ni oketi ne ng'iyo weche mamoko ma oting'o chulo gope kaachiel kod chenro mamoko mag sirikal. Chenro mamoko gi oting'o chudo mag aeri kaachiel kod chudo mamoko. Magi pesa ma nyaka bedi, gin nyaka yudre, bed ni piny koth goyo kata chieng' rieny to nyaka giyudre, nyaka gibed ni gintie. Moting'o chulo gope gi trilion 1 dhi e nyinyo mosenyuolore gope ma piny Kenya ose kao. Nyiso ni piny Kenya pod rakore gi gope mage. Mano ok penjo man godo kawuono. Budget ka wang'iyo sesom budget ok mae mokwongo. Nyaka nyocha sirikal mar Kenya Kwanza donje telo ma koro budget magi somo Nyakwara Mogi. Madhi tayo piny Kenya kuom ikgi mar 3. Nikech wabedo gi budget mar 2022 ma bende emane gidonjo godo e telo. Gitiyo godo giwacho ni budget no nitiere gik mang'eny, jatend piny nong'ado moko kuom weche mane wacho ni ok dhi kare budget no, magiwacho ni ginduso budget no gidwoke piny mondo jakenya oyud fuong'ruok. Bang'e gisomo budget koro margi mokwongo ma 2023 gi 2024 ma koro rumo ni. Koro gidonje budget margi mar 2 ma 2024 25. Bende japiny osenweng'o to geno mar japiny e budget en mane? Mondo ng'is ni budget en budget madewo japiny. Ang'o gini mowinjo bed ni betie? Mane momiyo odhiambo ni Nyakwara Mogi yiena mondo mi arwak wenda achiel kachiel e wechewa mag twak mar duol mar buch jopiny odhiambo ma kawuono ka wan kod Jafeth Oyuech ma bende en jabunge la wananchi Kibra, Samuel Awiti kaachiel kod Kennedy Omamo. Duto te gin ka Nyakwara Mogi odane mondo wagoane kod gimbaka ginyiso ni to bende japiny osebedo ka yute budget mar piny Kenya koso en mana luoko ji. Ji luoka kinde ka kinde. To kopo ni japiny osebedo ka yuto, geno mar japiny e budget masani en mane? Machiegni ahinya Jafeth Oyuech kendo machiegni Ramogi TV twak marwa mar buch jopiny. Erokamano. Samuel Awiti be machiegni ahinya. Erokamano. Kasto wan kod Kennedy Omamo machiegni. Erokamano. Aya, wabiro yangore gi kuonde ma wawuoke. Jafeth, ka wachako kodi, ibiro nyiswa ni into ei Kenya ma wantie sani ni itimo ang'o, nikech nitiere penjo moko manyalo ibiro duoko kaluwore kod gima in iwuon itimo ma samoro isewinjo ka in gi fuong'ruok kata in gi pek kinde ma isomo budget machiegni. Erokamano. An giluonga ne Jafeth Oyuech, aja Nyakach Kobodho, Santa dak Nairobi ka, aja Jua Kali. Erokamano. Jua Kali ng'eny? Aja Jua Kali ja welding. Alright. Yes. Erokamano ahinya. Mano iluongo ni engineer. Koro in engineer. Yes. Engineer ma gimoro amora ing'eni kata mana Nairobi ka ok iwang'o dhot malong'o to inyalo gwe tek achiel to kirore kod ng'at marach e iye. Tisa moro inyalo yudo ka okin masefa ahinya. Koro ang'eni tijino miyo joma thoth nindo kara koro gitware e udi nikech ging'eni dhot owang' malong'o. Erokamano ahinya. Kendo weche mag Jua Kali mag weng'o gi bende tiyo kod mwandu mathoth. Sitima nitie, chumbe nitie, gik mopogore opogore nitiere. Nyiso ni nitie dwaro moyiedhi ahinya e weche mag
mwandu modwaro ma koponi fungruok nitie nyalo thuolo mayot. Machiegni ahinya we winjie duond Samuel Awiti bende machiegni Samuel. Erokamano Bati. Iluonga ni Samuel Awiti, onyuola Migori County kamiluongo na Wendo. To gisani adak Kibera ka. Ambe ana welda. Alright. Koro wan kaka jojuakagi wan mwabiro ka. Bajet ni wadwa menyorego. Erokamano ahinya. Chalra chala Nyakwara Mogi mana kaka nawacho cha. Kennedy Omamo machiegni. Erokamano. Iluonga ni Kennedy Omamo. Ajahala Kamkunji. Chiro mar Kamkunji e kamantie. Alright. Yes. In ja owanda mwandu ma igolo Kenya kadhi e pinje maoko koso mwandu mosewuok e pinje maoko kaka donjo Kenya. Yes, ajahala ma mwandu mnyagol e Kenya kadhi e pinje maoko. Okay. Yes. Erokamano. Wadhi ng'iyo matut ahinya. An gi johala Nyakwara Mogi to an kachiel kod Jua Kali. Magi in sectors madito ahinya ma kani winjo ka sirikal masani ne donje telo. Gin moko kuom sectors manumul. Sectors miluongo ni SMEs kata small and medium enterprises. Kachiel kod jok mabende nie okenge mopogore opogore. Ko ng'iyo sector mar Jua Kali ahinya mar weche mag welding. Jatend piny osebedo ka wacho gi ahinya e weche mag gero udi manengo gi oyweyo miluongo ni affordable housing. Nikech ni wacho ni gin jok manyalo yudo tije malong'o. Samoro ginyalo bedo ni fuongruok osebedo kata oyo. Ja ohala Nyakwara Mogi Kennedy Omamo bende biro nyisowa ni to kit ohala ma gitimogi ang'o ma de giher mondo obedie bajet. Wachakane kod Jafeth mana kaka waluore ni Jafeth ei bajet mar piny Kenya in kaka japiny gin ang'o gini ma diher ni owinjo bed ni bede bajet mondo luonge ni ma bajet ma de odwaro mar japiny. Erokamano jaduong' Bati. Kaluwore gi kaka ne maybe sirikal mar Kenya Kwanza ne donjo sirikal. Yes. Ne gisingo ne raia ni gibiro bedo jogo mar friendly mohero raia. Kendo ne gisingo ni mama mboga gidhi ng'iyo saidi. Koro wan kaka raia masani budget osebed kitimoga. Kendo ok mae budget mokwong timo. But wan kaka raia yudo ka samoro bajede gi gogi to gima chopo ne raia samoro timore nade onge. Wan kaka Jua Kali samoro wahinyore nikech iyudo ka budget osego kamano to gik moko iyudo ka bechgi timore nade. Tuseme kaka wawach kaka koro wan sani wan Jua Kali mag welding. Yes. Iyudo ka bech chuma ingowa. Nikech sama bech chuma idho wan binde nyaka koro wainyre kaka Jua Kali. Koro wakwayo jo sirikal ni sama kiny gisomo budget ni ging'iye maslahi mar raia mondo raia bendo temre nade, raia bendo winje ber budget ni maendi en budget mar ang'o mar japiny. Ka gikaw gik moko ma mulo raia ma kawaida ne giketnwa gi gibedie piny. Yes, Awiti. In budget ma mulo japiny ne ma iwinjo ka iwacho gi Jafeth. Owinjo bed ni obedo budget machalo nade? Yes, erokamano Bati. Budget mamulo japiny, an benda japiny. Yes. To kata dala wakocha nitie jopiny man piny kabisa. Ing'eni nyalo wach ni samoro wan e boma ka, samoro inya yude mandas moro ichamo. To japiny madala ma ok nyal yudo mandas. Emonego bed ni sirikal ng'iyo moloyo. To kaka nyawadwa wacho, itijo mar Jua Kali ni sani koro tek machak bede nikech ng'eni kata bedo ni pes chuma idho. Iyudo ka sinte gi jo sirikal ochako yiene jo China ma koro gik ma wawang'o gi koro ikelo nyaka dirisha mar plastic. Nyiso ni tijwa ma sirikal nego kaka Jua Kali. To e sama ne Kenya Kwanza donjo e telo 2 years back, apani ji te nong'eyo ka ker mar piny ne wuotho kowacho bottom up kama nokele mama mboga kogolo piny kokete diere to kawo jo welding kaka wan be ochako idho malo. To gino lokore
ok en gima ne wacho cha. Nikech piny tek gi dhano marach. To onge japiny mawinjo maber. Nikech sani an kaka nawinjo gini kolieke. Ing'eni sani mkate mar 400 gram en 65. Komede usuru kabila mana winjo ka owachi cha. Jopiny be bro afford nyiewo mkate. Kech kimede from 65 to nyiso ni koro dhi 75. Ochomo 8. To rabuon gigolo e thurwa kocha mondo chop ka. Ng'eni nyaka bed ni gari tiyo gi fuel. Fuel ni bendo med. Nyiso ni budget milieko makiny idwa somni onge ber ma japiny dhi nene. To onge ber ma kata mama mboga kata jojua kali kaka wan wanyalo yude. Erokamano. Right. Omama. Antie. Machiegni. Erokamano Bati. Awinjo kaka osiepena go wuoyo. Kaka wan jopiny marito budget makiny ida som. Ang'eyo ni kata kama obete niendi wan jopiny wawegi makiny rito budget mondo som. Yes. Te ka bende wamika mobeti kuiwa wil. Kata joma neno sani. Niki pidho gweno. Tuendo donjo. Gweno imako goduma. Gweno ka wendo donjo ok ketni olow imake goduma. Japiny makini rito budget piny somo kiny. Ndalo mane sirkal masani tiyo nie campaign. Japiny mane an to en in. Ne wan gweno. Noluongwa mane wayie. Koro wendo nodonjo. Koro kaka wan wawigo jojua kali. Waikre uraika ni msigo ma wan go mbele ka. To pek nikech noseluongwa obol noduma momakwa. Koro wasemoko. Koro riti mondo mi wan wawegi nyagare gi budget gi somo niendi. Kako biro kako bro dhi kode nikech kata kiny some to nosendik mukete. An gadieri Bati ni kambade kiny gini nyalo lokego ma japiny ne ber to onge. Wayiero yien kaka kiny some no kako bro chiedho kode nyaka chop chieng' ma awach ni sirkal masani ne runa loke. Kech onge kama tang' wawat ni wuonde sani kawuono ma gidhi totieno magi los ni walos no piny gini mondo mi okonygi. Ogidhi loso mano. Ang'o mani geno mondo mi obedie kopo ni dwani mondo onere kama nyalo konyo japiny. Miwacho ni samoro kine ka gik moko nitiere manyalo dhi konyo jopiny. Sirkal to logo budget kata loso budget mondo okel dongruok mar piny. Piny owuok kama ne entie ka piny sudo malo. Kata bedi samoro japiny ywak to gima duong' ni sirkal wane piny owuok kama entie kodhi. Ang'o gini ma iparo ni winjo bed kata nyaka bede budget mondo nyisre ni ma to koro budget modwa dewo japiny. George Bati budget kisomo ni mondo mi odewo jopiny, odewo ng'at mani kamoro gi an bende wuon. Yes. Nyakuong wang'e niya kaka an ajwala mar kamkunchi. Atiyo gi mabati. Atiyo gi mochal kaka chumbego. To ka koro asewuok madhi ka mabati adwe. Tayudo ka bei mar mabati obedo double price. Biparo ni ka in client ibiro yiene gima ochuni en adier ok ibi yie. Idhi tamori. Kidhi wacho ni bei ni malo. Bei dhi bedo malo kaluwore gi budget mosom. Ma wan gidi kinye some. Sama kiny some ni endi an owuon kiny client nyabiro ira. Kana tamora. Sama biro no kibiro miye price, right price. Padre kimo koro timo nade? Amae. Big moreno. Koro budget somo kiny ni. George Bati an gadieni ka kinyo some
kata choko redo mana kendo chieng' machielo kaka tich ang'wen kata tich abich, but ipuro pogo mbaka ni gini endi wan wawegi wanono onge gima wadhi yudo kaka dwe kale. Ang'o miwacho ni japiny wanone budget? Gin ang'o gini manyiso ni japiny wanone budget? Mano koro en penjo mwanyalo duoko waduto te, Jafeth kachiel kod Samuel gi Ken. Ang'o ma iwacho ni japiny kato budget ni owe japiny oko? Ang'o ma budget nyiso ma yango kamano, Jafeth? Ineno jaduong' Bati. Yes. Kaluwore gi katiba mane wakadhe Kenya ka, dwarore ni mondo bed ni samoro amora mitimo budget onego bed ni kawo pach japiny. To pok onge odiochieng' moro amora ma gise biro kata ir raia, gidhi kata e chokruoge mag raia gi ma gikono ji ni sani koro waloso budget. Wadwa ni mondo umiwa pachi ni to kanye gi kanye gi kanye mudwa ni wamul. Tiyudo ka gigi samoro ji dhi dindore na hotel kuonde moko, to ka giseloso gigi to gikelo ne ji. Mokwongo, gima onego bed ni gitimo, onego bed ni giketo raia kendo giwinjo maoni mag raia. Kata ka bed ni giloso kamoro ka romo moro matin, to giluongo raia from different, mama mboga, jaboda boda, jojua kali, to giketo jogi piny. To gipenjo gi ni to un koro sani, udwa ni mondo ang'o mondo wakete budget ka mondo timre nade? Mondo wadhi wagogo budget mar Kenya. Budget mar Kenya ni en igoye, to gima hinyo raia moloyo ni jogi dhi to keto tax kuondegi. To tax ka giseketo, nyaka raia hinyre. Kech yudo ka sama giseketo tax e import kata export, ng'ama hinyore moloyo en raia. Koro yudo ka gigi ok obed friendly ne raia, nikech raia pache ok obed ang'o, ok okaw. Koro onego bed ni sirikal samoro amora ma gidwa loso budget, in prior onego bed ni gikawo pach raia, giluongo raia kowuok e group moro amora, to gikawo pach raia gi, to pach raia ne gikete gikete budget ni. Eka raia biro fail ni kare gini en ang'o, gini en girwa, nikech pacha no timruok nade no kawo. Ka nineno ndalo mane sirikal ma koro nitie ni donje sirikal, yes, ne gikoni mama mboga ni nyaka bede ang'o, nyaka bede cabinet, jaboda boda ni nyaka bede cabinet. But king'iyo gigi to ok gitimore nade, ok gitimisa kaka dwarore, but iyudo ka instead mondo gitim kaka ne gipango, magiwacho maber ni en bottom up. Kare bottom up ni ne en mar kawo pesa kuom raia kitero ne ang'o, itero ne sirikal mamalo. To nego bed ni pesa kuom sirikal mamalo kaduogo ir raia. Jafeth, donge sirikal mamalo bende yudo mana pesa kuom raia, nikech raia ok onego bed ni gidiyo raia kaka gidiyo ni. Masani nyiedho raia nyaka gik manie udi, oketne nyaka tax gik manie udi. Aneno ka chal ka gima awiti nigi wach mora, kuru nigi wach e kore. Akiena ang'o machana awiti ka? Erokamano Bati. Yes. An kaka ng'eye gi kata kaka nene gi kaka winje. Gini kama odong'e ni, koro jood bura ema nyalo konyo raia. Nikech ing'eni koseluong gimoro ni sirikali. Sirikal en sirikal. Nyiso ni gimosiepna dwaro ni onge odiochieng' ma sirikal biro luonge raia kata kaka Papa Uhuru Park e rally moro ni mondo koro wagol pachwa. Nyiso ni nyaka de raia. To ing'eni pinje moko machalo pinje ma ok Kenya ka, aseneno kuma nodhi raia ma raia bende koro nochopo e wall. Ting'eni ka koro idhiro raia mochopo e wall ka, chieng' moro nyalo lokore koduogo. To ka raia olokore, raia ma e Kenya ka mang'eny, to kata na sirikandno ok nyal bedo sirikal. Gimomiyo awacho kama, kidenyo ichiew gokinyi ionge breakfast mimadho, lunch time ni okalo ni nono, ipani sapa kineno ka ng'ato ting'o jwande moro kata ne ok ijakuo, dong' biro chuni lar kode nikech sirikal odiyi michopo e wall. Omiyo pacha kang'iyo to chal ni ok wan e Kenya man wang'eyo, to ok chal ni sirikal mantie ni
chal ni sirikal wiyo wil gi gima nowacho ne japiny 2021 2022 before election. Mana kama wachope ni wanyalo wuoye nikech jasom budget cha maybe en gi budget migone to ng'ato ma jajua kali kan manya kichungi this sweat ichwe winja maber. So chuno ne punda ikichoka, punda itaangusha mzigo. So jo Kenya jaduong' Bati mzigo chiegni gore piny. Obama mzigo leng'ore ochiegni lwar ting'eni ka koro lwar to kinya duoke ewi punda. Be ise keto mzigo e punda in kaka Bati mzigo mapek maturo punda. Iseketo ga? Aseketo ndim ne punda. To koe inge makoro ture punda gorelo. Pura gore be inya chunge. Koro mane kama sirikal ochomo kodo. Omamo. Yes, winjo kaka awete kachiel kod Oyuech wuoyo kotende kod wach mar kama koro sirikal ogiki. Taneno ka sirikal opogo omenda moko madhi ne counties kendo aparo ni mae kuom thuolo mokwongo kuom higni 10 mag loch gwenge ma omenda odwa bedo mojuol ne county. Kinde ka kinde ka ji wuoyo to ji wacho ni wadwa ni mondo pesa chop machiegni gi raia. Kendo wacho ni pesa mathoth ne dong' e piny owacho mamalo. Koro kopo ni sirikal otero moko kuom omenda machiegni gi jopiny mag nitie counties. Dong' ma bende nyiso ni sirikal kokalo e budget mare dewo jopiny. George Bati pesa to giore e counties sokotamore nitie. To pesa more e counties ni. E counties ka indi wan president mar county man governor. E governor en gi joge bende. Yes. Moluore mutiyogo. Sani wan ka apani piny mangima Kenya awach ni luo gi kabila ma ko pan mawinjo ko pan ko winjowa. To ka iwacho sani penjo mar budget maki. Yes. Bemo wuoyi gi sana. Means ni koro budget no already nentie. Pesa ter e counties nitie. Bango mane me counties ni tijobro ti morum. But kido kata mana thuru kata mana gweng e Kisumo kacha. Tipo yudo ka kata no koro lowe gole obed maonge nikech doche ne jowadwa ni kwacho gimoro kaendi ni punda dhiol punda oseol George Bati nikech iko tamer punda pokol oseol nikech budget Kenya en goye ne dhano matin anya zuma kamano ng'eny dhano ka koro jowa man mwalo man piny dala kocha ng'ato nyalo somo budget ni kaka koro mkati sani kodhi ae 65 prochol gabich chop kata mana 85 ile madala waka bondo kacha biro le makoro ipani adhi afford mar ngi mkati ni okadhi afford Bati hadi ziko Bati beda ko siepa kwa modhi nikech ngima chani malo kabono ne gira bon mang'eny. Kabono ne gira bon mang'eny ko tamore osiepa mo bro chamo modho gi pi. Obro modho pi ahinya lakini me ko wet ko ng'eye ni ya osiepa. Wendo wuodhe ber. Kendo wendo samodonjo no mobro wendino nyaka item apani seneno onyuli dala. Seneno gweno kai wati gweno luokore obukurelo dongi to tengore. Wati tie wendo kelo gweno. Budget makisomo kiny ni George Bati kiny ne some osiepa kaeto wabro ng'e one by one chiel ka chiel mondo ang'e to jajwa kali ng'ama ni dala kech nitiere ng'at makata sani ka usama gweno wago mbaka kani tie ng'ama samoro kata osenindo kech lanjo ni breakfast onindo lanjo onindo
kendo sano nindo to en familia tino nyaka som nyaka chiem mano ni budget poko som kor kida some ng'ani ipano dhi kanye ng'ani ipani ben geno mora mora bang som budget ni kibet pokro som poti budget mo iga mokalo mo puno tiyogo kor dhi some ng'ani budget mana kada mana gimut kete mes na nyande moko dhi dod bat. All right. Jadung badi kadwa responde wach mare pesa dhi ne counties. Paro mane kwere wakata wuone wanenigo sama ni kadho katiba ne ni mondo lokruok obedie nyaka gwenge. Yes. Ka pesa wuok e sirikal mamalo katimore nade kadhe piny. Ng'ama ni geto e lokruogni ne en japiny. Ne en japiny. To japiny ni ema pod ywak nyaka sani. Nikech pesa ni tenge kindike andikogo. To kiduogi ng'iyo kaka idwa miye jo county gi. Ng'eny pesa michiwe county gi gidhi na msara gi gik mathindo thindo mar county gi. Lakini king'iyo maendeleo ma samoro pesa maendeleo donjo go de county inyalo yudo ka thin saidi. Ma samoro gima county dwa timo mar maendeleo pach jodongo gi wuonewa mano kadho gini nen ni maendeleo gimoro mineno ka samoro ng'ato wuok kata dala biro manyo tich Nairobi ni nonego bed ni koro sani ende otimore nade ka nitie samoro kembni moko modar otere gwenge nitiere samoro biasache moko ma samoro dongo ma bendo dhi e gwenge tiyudo ka koro gini timore nade gini koro dok ka gima rumo lakini pesa itengo ne county to chal ni pesa gi en gima dhi adhiya e msara chal ni kori itenge mondo dhi ochul ji msara e county lakini onego bed ni sirikal ng'iyo nonego bed ni kaber to gi set percentage moro maduong' monego bed ni kata kaka koro nye katiba manye dwa lok ni nye dwa ni mondo bed 35 to kawe kata kinyalo chiwe te timiye county ni county mae pesa manye watengo nu bilion 20 no lakini yudo ka nyaka kata na county government gi nyaka gidhi e maandamano koka samoro pesa ni goli kore yudo ka tich bedo matek kata county iyudo ka samoro county kendo gidhi extra mile mondo gichak gijuog kendo raia kendo manie county iyudo ka samoro giketo nyaka tonde barabara mondo gitimre nade gichok pesa mathin mondo giyude ma gitim godo achiel ariyo adek but gombo mar wuonewa ka achiel gi jogo ombulu mano kadho katiba mar 2010 to pok ochopo nyaka sani. Gin sekta mage ma samoro koketie omedi omenda to samoro nyalo kelo ber ne japiny ma kawaida mondo ne ni ka to koro fuong'ruok moro nyalo nene gin sectors mage kata bedi migepe mage ma samoro japiny tiyo go achiel kachiel ma koponi omedie nyaotonglo moro to budget nyalo nyisore ni odwa dewe dwaro mar japiny. Awiti. Erokamano jaduong' Bati. Yes. Ipenjo maber ni sekta mane ma komedie omenda to nyalo dewo dwach japiny. Namba achiel an gi pacha en education. Sekta mar somo komedie pesa. Ing'eni e budget molieki makinyi somo but olieke kendo gina winjo ke iwacho ni samoro neno komed county omi 400 billion mano gimotenge mondiki mapok odhi otenge mondiki mapok odhi so education sector bende kethore e Kenya wani kasto gi thieth nikech ing'eni japiny kata kidenyo to wi bari inyalo wuotho idhi kwa mogo kata od bati kata ka jafeth jirandi to kidenyo to wi be bari to onge hospital minyadhe jo dakteche gomo kech aparo ni last month dakteche nogomo ndalo madhi mana 2 months ndalo 56 mano it's around 60 days ka daktari ogomo ma pesa midwa chul daktari onge. JSS
Gi nyathi manie JSS kata man dala wa kocha kata mar ng'ata ng'ata. Jopuonj gombo. Nikech pesa onge michulo. Koso un pok uneno gi dong kata un ulando gi Ramogi ka. Nyiso ni sekta ariyo gi. Yes. Koponi sirikal nyalo ng'iyo e wang' maber. Thieth gi education. Kasto giduogi ng'ewa kaka jojua kali gi wang' maber. Nikech ing'en adieri wane mwatiyo tich matek e Kenya ka. Tich mwatiyo tek. Sirikal omede sekta mar jua kali be gikeli machiegni. Alright, erokamano ahinya. Aneno ka Omamo ng'iyo wach sekta jua kali ahinya. Gin sectors mag Omamo mokwongo ma iniparo ni kopogore kod mar somo gi mar thieth ma Awiti owacho. Mage miparo ni ka oponi budget ni odhi ng'iye gi wang' mang'won ahinya to dhi kelo fungruok ne japiny achiel kachiel ma kata samoro ok okawo pesa oket e lwet japiny. But sirkal masani budget gi somo ni kuno beno beni sirkal ng'iyo ahinya ahinya ka owadwa wach mar education to kod thieth. Kiduogo ng'iyo bende idara mar transportation. Kuno beno bende sirkal ng'iye kaachiel gi gik moko kaka gik moko mitiyo ma watiyogo kaka wan wegi. Kaka wanya kawo kaka wanya golo adwares. Yes. De poni gi ng'iyo nwa yo. Manyalo gini kawuok kama dhi ang'iyo gimoro kamwindi. Tayudo ka nitiere fungruok. Iwinjo. Mar gima dhi ng'iyo cha. Yes. Tanya yudo ka nuwuon kaka an japiny. Abedo ka ni fungruok matin. Kata nyalo sirkal ong'iyo kod jojua kali. Nikech aparo ni ng'eny dhano matie piny kaendi sana narubi ka ng'eny ji mantie ka ng'eny ji jojua kali. Tinje mondiki. Jojua kali ni ng'a motegemea no wuok koka wang' mach liel donga dier. To ka ok wuok modhi oyudo ka vie teacher odhi malo. Dhi chune ni ng'ani dhi duogo lwete nono. Otiyo pesa oyudo to vie tiyo kawo tek. Koro tong'de ne sirkande ne ng'iyo nwa yore mag bidhas motiyogo. Yes. To korwa koka wan jojua kali yore nyabedo mayot. Alright. Inyisa ni thuolo mar koro rumo, but adwa ni mondo wawache wach moro. Aparo ni oywechne gi wach moro Awiti bende kachiel kod Omamo ma wanyalo tiyo godo twak marwa mar bujo piny odhiambo ma kawuono. Wach ni ma en koro gima idhi mi ja Kenya. Idhi some, ibiro many pesa ma tae, pesa ni dhi wuok kuom japiny, moko bende dhi ole pinje maoko, moko bende dhi yud kaka sir ma pinje maoko gi jo ma chunygi ler biro siro godo piny Kenya. Wanyalo wacho ang'o e kinde ma koro piny Kenya rito budget mar gikiny? Wach mogik tu mi geno mari kaka japiny, gimidwa ni mondo otim mana mapiyo piyo ka watieko. An dwaro mara ka kinjo gi somo budget. Yes. Bang' somo budget to gi make sure ni pesa ma gisomo madhi e county government gi make sure ni gi kawo pesa gi kendo gitere county government. Mane omiyo niluonge ni devolve. Onego bed ni gik moko amalo kaka timore nade kadhi piny. Koro gikawo pesa ma gitengo ne jogi gitere ang'o? Gitere county government mondo county government bende oyud kaka they manage themselves. Okay, erokamano ahinya. Awiti. Yes. Wachna mogik jaduong' Bati. Ing'eni kamochope ni. Koro japiny koro ng'uti osemoke jok. En mana kwayona ne mbunge. Mbunge na madala kata mana Nairobi ka. Honorable Peter Orero. Nikech ing'eni sama koro an gini dhi kacha. Koro waonge Azimio, waonge Kenya Kwanza. Mbunge koro ng'iyo kinde gi jopiny mo represent kacha. Nikech gini koro dong kinyisome e bunge kuma gine ma gintie wan ok wanyadhi to wane man waoro gi kanyo. Koro tem ng'iye jo Kibera. Mano ne Peter Orero. To ne Walter Owino ong'iye mama mboga ma uso chiro
ramen kacha kata wendo kacha. Sama poko ong'eyo bajed ni giwang'. Mane kwayo na kuom jariyo. Erokamano ahinya. Omam. Koro but yo gimara wacho jopiny madwa wacho mogik. Yes. En ni sa koro ochopo. Gimara jopiny kata koro tek kod oyot. Koro chunowa ka ywak punda wacho kamano. To bende joluno ngero moro bende ni dhano fuok rombo. Makinyi ni sirkal mar Kenya makinyi somo budget ni. Oro adhi kama gi budget matek na. Koro gima dwaro wacho kaka an awacho ne MP mara Honorable Ivo Bara. Kapo ni chop kama kiny gidhiye e od bura. To yie ong'iye. Oyie obedie kanyo kik wuogi. Kachin kesipono wuok kanyo to mano kalo chikno. Kik wuoga ye kanyo magino rum. Gima kadhe magi kadhe no rum. Kaeto ong'iye mine ma area neno. Kapo Nyasaye yuno gwedhogi. Ere kaka Bondo, Ramba, Kadongo, kamano. Constituency mareno. All right. Yes. Nyakoromogi kwayo ma jowadwa mabedo godo e buj jopiny otieno ma kawuono en ni kinde ka kinde ma samoro wach koro kalo japiny to koro jok ma giyiero bed ni chung' kodgi. Kopogore kata gi budget nikech budget koro kiny nok gigoye kura. Paro mar chik mar omenda ma samoro ibiro pedhe mbele gi bang' budget ni. Winjo ka jogi wuoye ne gipari e chien kuonde ma giaye mondo gichung' gi jopiny. Kinde ka kinde kata kigolo paro ma koro ikawo pach jopiny to jood bura ma gin gichung' ne sirikal mamalo tayo chenro mage iwuothe kuom jopiny giwach ni mae gima wadwaro ni kete budget kata sama budget koro ilieko mondo jopiny bende ogole pach. Gin paro mowuok Nyakwaramogi kendo ma ongirore ahinya. Kinde ka kinde wageno ni pach japiny mana kaka katiba owacho ni winjo bed ni kawo ibiro med kawo poch gi pak ni in miketo wang'i. Kendo wageno ni kata tek kata yot to mae Kenya, mae dala. Koro gik moko biro dhi nyime. Geno mar japiny ni fuong'ruok biro betie kaka piny medo sudo. Poch gi pak ne japetho ywech Samuel Awiti kachiel kod Kennedy Omamo. Nyinga en George Bati. Lo jaloko mara Wilson Achoka. Nyasaye mondo mi hotel ni kendi bedo godhiamo makare. Kabende lo ken moga jachung weche mara Jaibonya jatenda Philip Souza Kanyendo Charles kachiel kod yawa duto te mantie koting'o jalony gi ji duto te manitiere galari Nyakwaramogi. Nyasaye mondo mi opuoch med ritowa kendo wayuda gik mwadwaro ka wageno kuome. Thuolo ni to koro ne an ka Elotre Bombija. Nyinga en George Bati, oriti masani.